Ndalo 12 motelo ne yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8 higani, ikrok ne yiero makamano onyono rang'eny mamalo. Odiochieng' makawuono, kidieny mokwongo mag otese mag goyo ombulu mag jolar tend piny omolo e pacho kae. The team has been out. We've gone to Greece to do due diligence and to do quality checks. Basically, we went there to ascertain that the ballot papers is in accordance to the specifications that we gave the company to do this work. IBC, agents mag jochung mar tend piny, joneno mag yiero, jotend ute lamo kod riwruok mar jochung weche ne omolo nyaka e piny Greece mar neno chenro mar goyo chapa otese makamago. The commission extended an invitation to representatives of Azimio la Umoja One Kenya Coalition, United Democratic Alliance Party, Roots Party, Agano Party, Kenya Editors Guild, Office of the Registrar of Political Parties, and Political Parties Liaison Committee for monitoring of the 2022 presidential ballot paper printing for quality checks and assurance. Otese mag goyo ombulu mag jolar tend piny ma okelo odiochieng' makawuono gin mag counties 18 moriwo koda Kitui, Mwingi, Mombasa, Nyeri, Wajir kod Nyandarua e kind mamoko. Otese mag kombe mag siasa mamoko maromo milion 132 dhi molo e pacho kae tarik 3 dwe mar 8 higani. The company had planned that the last delivery date would be on the 29th of July 2022. However, due to the court rulings delay, the final delivery date will be on the 3rd of August 2022. Kaolose kinde rwako otese makamago, jalup jakom duol matayo yiero pacho kae Juliana Cherera oyango ni jochung' kod jokanyo weche mag yiero duto omor kod chenro mag goyo chapa otese mag yiero mahigani. As IBC invited stakeholders to be with us and to check with a third eye, because they are the ones that know how the photos and the details of the presidential candidates, how they're supposed to look like. Whatever has been there is what we agreed on, what we saw, how we found it, and I tend to believe that that is the real situation, which is there at Greece and what has come back to Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhimbele ni migao mararita